wuok kanye ne oganda nikech aneno ka Willis owuoyo wach mar thieth gi SHA ni ndiambe nan ngeso nane dala marurudi Nyakach kama Voice of Hope Foundation gi sirikal ne timo wach mar chenro mag sirikal e gwenge kata huduma mashinani. Ji ne wuoyo wach SHA gi yie ni SHA to berabera mak mana gi ywak ni pesa michulo dichiel mar 6,000 ja bet ng'eny negi. Ber di wuok kanye ne oganda gi in king'iyo chenro mag adek gi uchumi wach thieth gi wach somo jatend piny osetayo gigi nade. Ng'eny Trevor pingo gima yot kabisa kaka osiepna Willis pingo ni ok timre ok ti but facts speak for themselves. Kidwa tieko dhier to nitie gik ma nyaka itim. Dhier makaluo en dhier mosebedo kuom higni mang'eny wasebedo ka wabor gi sirikal omiyo gik ma ogendni moko wasebedo ka yudo ko wasebedo ka yudo. So one of the things my president ni osetimo, President William Ruto, and to ensuring ni infrastructure madhi thurwa gi mai thurwa okete resources. For instance, new eco launch Rironi road ka ose launch roads several madhi mbele a thurwa. Okay, and apart from that, one of the areas mag transport thurwa gi kama watime wayude konyruok en nam. President no launch 10 fish landing beaches migero moserumo madhi mbele. Okay, no launch gero ferry ma one is going on wajni kama rumo, another one dhi mbele. Magi gik ma kolo tich affordable housing opportunities kidhi Kisumu, idhi Siaya, idhi Homa Bay. Yiro ka nitie kijende ma kane ok ti kanyo to dobet madho nyasore kata majo moko kamoro nikech nyaka giyud gima gichamo. Sani giyudo gima gitiyo kanyo, moko tie kware, moko tie factories. Okay, but even skilled people like lawyers bro yudo tich timo agreements and so on and so forth. Engineers ni kuondego, quantity surveyors. Kagi yudo pesa ni itiyo kode chiro, gitiyo kode kagi idho mtoka, gitiyo kode kagi pikipiki, gitiyo kode kagi ginyiewo ringe bucha. Mane kaka economy grow. Okay, so king'iyo the level of investment ma sirikandni osetimo e higni 3 mokalo ti compare gi gik ma waseyudo e sirikande machon, tiyudo ni sirikandni osetimonwa mang'eny ma ok inyal pimo gi maka. Kiwacho weche mag SHA en a new system. Onyalo bedo ni en gi issues here and there, but generally around Kenya, Jokenya oyie ni SHA tiyo. Nitie mana issues manyawuok jomoko ywak ni chulo 6,000 cha dichiel tek. So the question is it possible mondo bed reduced? So okwa abandon system already tiyo, what sort out the problems manyalo bedo ni nitie. Okay, education kidhi e skundewa tipro yudo ni one my sirikal ma all over Kenya including Thurwa osendike jopuonje mang'eny maloyo any other time. Okay, sirikande mokalo kani yudo ni ndiko jopuonje 3,000-2,000. This is the only government mondiko a total of 76,000 teachers. Kendo President Joshua commit ni by January gibro chupa 100,000. And then it investment mo make mag infrastructure and so on and so forth. To jowa to ne kanye gigi nikech kata jopuonj miwacho ni ndiko gi jowa sik penjo wa pile seche mwagi wanda kwane jowa mendiko ng'agire mendiko ing'eyo kondik 76,000 teachers to gibedo distributed around the country. Okay, ok inyal neno jopuonje mang'eny e skul achiel kech gibedo distributed all over. So ibro yudo ni a school oyudo kata japuonj adi achiel or ariyo. Okay, so it is progressive increment of teachers because obedo distributed all around. You get what I'm saying? So the question is, apart from Wayodogi, what is the alternative? Okay, I don't know Kawili, you know what the Safina ni enosetimo ang'o minyalo nyisi ni nitie gima Safina osetimo makonyo jopiny. Okay, to Safina ni enotero wakanye. There is the only tested leader mawango and President William Ruto. The only program mawango matiyo and program ma President William Ruto nyoyie gi Raila Amolo Odinga magi loso gi 10 points agenda mal broad based.
And out of that, ema onego wa focus ni mae gima jotendwa nosewinjore mondo wa make sure no bedo implemented. And sama gibedo implemented, wayudo ni as much as possible wayudo mwatero thurwa. Okay? I give you a good example. Ana etienam kamano ni Nyamware kanyo, ng'enyne nobedo cut off government services because of yo marach and because of kechene tienam ndalo koth gi en floods. So week mokaloni nyocha kwayo PS mar internal security Dr. Raymond Omolo ni yawa aneno ka ichako program mar chiwo kipande korgwe kelna gi Nyamware thurwa mondo jowa yud nabuok kayudo ka notergi on Saturday. The number mano biro jogo notiyo the whole day no ginyatieko nyogi dok wuok tich kata wuok tich nyogi tieko mo winjore ni gibro dok kendo kawuono jogo ne ni ahero kipande oken mar jomoko paro ni kipande en mar kura kende. Kipande en mar dwaro tich, gibaro en mar dwaro loan. Kipande ema imi capacity mar getting involved. Ineno ki iwacho ni thurwa because wasebedo kwa bor gi sirikal wan gi almost 1.5 million people monego bedni yudo kipande mapok yudo kipande to gin jomanyien kende. Jomanyien iwacho ni gin 300,000 kende. So magi wanyalo mana timo ka wan gi sirikal. Okay? Mang'ama dwa nyisowa ni mondo wawuog e sirikal wadhi gi Willis e bungu kucho e thim kama waseaye mane wachandore kwa temo ng'iyo ni to ere kama wanyarony go mondo wadonje sirikal. Waserony mwadonjo ok wawuog kendo. Willis obeda kuno chieng' moro kobiro noyudwa mana iye ka. Okay. Willis koro wacho mokanyi. Nyamori to wacho ni Safindi